nyasewacho ni in 21 days entie. To kapok ochopo this 21 days, nyaka wakaw National Executive Council ma SHA wuogo. SHA nigi richo mang'eny, ok adwa napande. To japuonj osechandre under SHA. Ting'e ni gino ok ging'e gima nie ground. Sikiwa ni SHA timo maber, otimo maber kanye? Ne ywag gite. Ma ok nyis ber mar gima no ochaki mondo kony. It has to stop. Machielo awinjo weche mag tariffs. Tariffs gi kamano ang'e gi wach mari mogik nikech wach tariff kanyo nitie ng'ama olose 1200. Yes. Mano gima nitiere kar kacha 1200 yango men 1200 mane dhi timo ang'o e osiptal nikech manya bedo consultation osiptande gi opogre. Gini orea mopogre. Koro SHA nyocho ng'iyo moretgi ni ka kidhi for consultation and maybe omondo mi yath e outpatient gigeje ni nyalo kaw 1,200. Ako ni SHA nyo convince wa e introduction ma tariffs mori dhi mi 2,500 kalore kako hospital chalo. Nyo gi convince wa yorni nitie osiptende maka moro kinyal tiyo gi Sh900 kidhiye kata 1,000 kidhiye. To gimidhi chaji japuonj en 5,000 niwach kuo mawacho nicha. Gimok ne gitimo en information. Onego wachnwa ni tariffs gi introduce nang'o to rea magiketo gie en mane. Oka wacho kacha tadwa na wachi ni wach tariffs gi nyo wamiyo SHA 2 weeks, that is 14 days. Mondo gilernwa yo magidonjo go e tariffs per hospital. Mondo japuonj kik dhi ni dhi chulo pesa ne e hospital magimiyo 1,200 to nego charge 2,500. Kamano katibu. Yes. Thuolo momiwa orumo ka. Erokamano. Koro apani ipenja ni to wachomo kanye kata wachna mogik kuom jopuonj. Namba 1, adwa nyiso jopuonj ni teacher professional development. Chieng' wuok tich nyocha watieko wachne. Ing'e ni ne en wach malich ni japuonj dwa chulo pesa e wach gimiluongo ni professional development, main capacity building. Wachudo koronge. Kendo ndalo masomo cha matiegruok no odwoke to 5 weeks. Macha ni ng'iyo ni kata higni 6. To wadwaro ni mondo japuonj obed assessed achiel kachiel e 5 weeks mondo tieki. Then mogi machielo en CPG, career progression guidelines. Mose miyo japuonj stagnate for so long. Ni wasetimo review. The CBA wadwoko from 4-year cycle to 3-year cycle. Delocalization watieko. Promotion idhi medi by 100%. 25,000 mane promoted, kuro 50,000 dhi bedo promoted. Apa ni mane weche matanga bed godo motegna ahinya. To ok dewawe mok wawacho ni jopuonj pod tin e Kenya ka. Employment of more teachers we are emphasizing. Mok waleo. Nyakolo mogi juang mano jagoro maduong' mar NAT. Brother Collins Oyuu mabino bedo ka okinyi makono ka warango achiedh nade kendo midhiero mano e okumba